ahinya injinia. Wach mogik ma koro iwacho nikech sa be aneno kokoro mawa wang' wang'o medier ni jopiny mondo winj koa kuomi kaka commissioner mar NCIC. Wach mogik. An gima dawachi, amor ahinya ne wawuoyo kodu from time to time. Apani so far yudo neno wako wuoyo kuonde mathoth ahinya jothurwa. To wadwaro mana kwe. Jotelo nyaka bedie political class. To akwayo ni ng'ata magombo hotel ni ji. Hotel nonganda. Obed ng'ano ma nyayo kwe kindo oganda. Kawan gi kwe wabiro komo, wabiro doyo, wabiro keyo kawan gi kwe kindo dongo mamalo. Kendo agombo mabegiriwo kainya. Ugendi mamoko go gin part of us. Kenya is one. Constitution mar Kenya oriwite. To wabeda gi thuolo makipobegi lwenye kidwa. Wan gi reports. Kata kamindike ji. Jogo man gi thuolo gi mamlaka mar ndiko jibruti. Ne oganda te yuago gi kunde te. Mondo jogo duto gibegi thuolo mar exercise knowledge magin go, juicy magin go, mondo gikony piny mang'eyo. Nero kamano. Dawacha ahinya gino, wan gi tijno, ubro neno wa mathoth kuonde go wabire. Wagombo mondo wa ask for resources bende lwetwa moromo mondo omiwa tich maber e kind jothurwa. Kamor gi kwe maun go, lweny mantie mwawinjo saduto. Wagombo ahinya ni josiasa kik ubaru. Wan gima rach maneno thurwa to ni ka wan gi gathering kata gin liete to piyo wapusore gi lweny e kindwa jomotelo ne ji. Akwayo malich jothurwa kik walok kuonde liete bed kar lweny. Gige machako instability mineno kedwa wasiko wuoyo kuonde duto. Kendo akwayo ni wadu bende nagi wach manyalo wacho ne ji mondo ji oluw yo moro maber madikonygi. Konye gi paro. Kodhi marach wuoyo kendo wagombo mana wuoyo kod dialogues. Wuoyo conversation. Mwawuo kod mwawinjre. Ubende wuok wetu kamano. Molo lweny urakuru gi ji ndigni. Ji gore aga kuonde duto.